Arwakuni machiegni joneno mag Lolwe TV twak mar kawuono mar chenro mar twak rowere. Kaka ung'eyo jogo mar rowere ndalo mang'eny osekawo ni gin jogo maonge duol, omiyo odiochieng' ma kawuono wan kod rowere go mabende dhi wuoyo kodwa kalure kod siasa kaachiel kod telo mabende dhi mbele pinywa ma Kenya ni. Arwakogi ni mondo ginyisu nyinge kaachiel kod kuno ma giaye. Kachako gi bada kod kachwich, anyalo gombo ni ng'i kamera kacha nyis joneno go nyingi kaachiel kod kumiaye. An Owili Jacob, awuod Homa Bay County, awuod Karachuonyo, awuod Wang'Chieng Ward, awuod Kajiado Village. Erokamano. Okay, mara iluonga ni Tony Dalton Obala, an wuod Homa Bay County, Karachuonyo Sub County, dhoot mar Kanyaluo Ward, dala mar Kowuor. Erokamano. Mana kaka uwinjo joneno wa mag Lolwe TV ka wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Owili Jacob kaachiel kod Tony Obala. Ka bende thuon wach ma kawuono wadhi wuoye en youth and politics kata rowere go kod siasa. Ka bende wadhi ng'iyo siasa no mar bunge ma bende gidhigo kodwa mpaka kalure kod siasa go mag bunge. Ne rowere ma samoro kia siasa mag bunge arwakoni machiegni mondo uwinj twak odiochieng' ma kawuono e chero mar twak rowere Lolwe TV. Arwakoni machiegni wendo ma kawuono biro go kodwa mpaka. Erokamano kabisa. Thank you. Unyalo nyisa ni en mbaka mane ma kawuono ubiro go kodwa kalure kod ni thuon wach ma kawuono wadhi wuoye en youth and politics. Unyalo nyisa ni thuon wach mane ma kawuono wadhi wuoye kod jogo ma rowere kachako kodi. Erokamano, wadhi wuoye e siasa mar rowere. Kendo wadhi wuoye e program ma waringo godo e Homa Bay County mar Power to Youth. Teko manie lwet joma tindo. Kendo wadhi wuoye e Power to Youth kanyo, wadhi wuoye e gimoro mwaloso miluongo ni bunge, parliament mag joma tindo. Mamiyowa teko kod duol mar wacho pachwa mondo bi wabed kanyachiel, jogo manyalo golo gigo matimore kendo timo kanyachiel gigo ma jotelo timo. Erokamano. Anyalo gombo ni mondo imede wach moro kalure kod wach ma wacho odiochieng' ma kawuono. Okay, kawuono gima wadhi discuss maduong' ahinya en rowere mana kaka isewacho e siasa, kaka wabedo e siasa to kod gima wadwaro e siasa to gi kaka onego wadonje e siasa. Abro wuoye rowere e leadership, telo lwet rowere kata miyo rowere teko mar bedo achiel kuom telo. To maduong' ahinya wabro wuoye gimiluongo ni Power to Youth, ma en teko ne joma tindo. To i teko mar joma tindo no ok wanyal time through dhao kata through koko, but watime through a structured process or program or project miluongo ni Youth Parliament. So wabro dwell so much a Youth Parliament. Okay. Yeah. Inyalo nyiswa ni mana kwachako kodi Tony, inyalo nyiswa ni Youth Parliament ni en ang'o ne samoro rawera ma winja ni gimoro nitiere ni Youth Parliament. Inyalo dhi kodwa deep mondo explain wa Youth Parliament ni en ang'o mondo nyiswa structure ne bende. Okay, in a nutshell kata ombulu machuok. Yeah. Abro wacho ni Youth Parliament en duol mar od bura. Yeah. Mag joma tindo kawuok e kidienje mag ward 7 e od bura ma Karachuonyo to kod Ndhiwa. Youth Parliament ni en program mar run for higa 5 to okele kata wayude through organization ma is non-governmental kata gi dho ngere iluongo ni NGO ma en AMREF. E Homa Bay obedo implemented gi NAYA to kod AMREF, but nitiere gimiluongo ni sub grant omi organization moro matin e Homa Bay matime miluongo ni WAWA, wanawake wavuvi. Gin jogo madil gi weche mag mine manie tie nam mag jolupo. Koro Youth Parliament en kama waloso ma joma tindo nyalo twake ka wacho weche gi mainyo gi e thuolo moro ma ok gi par ni ng'ato diyo gi. To kendo giwache maler ka gimanyo yore ma ginyalo konyogo joma tindo wetegi ka gi tiyo kod sirikal mar odiochieng'.
Yes. Erokamano Tony, adwa ni mondo aduoku chien matin to Jacob ine midhi nyiso wach ni inyalo wacho ni tiju ama responsibility e youth parliament kech wach kanyo ni un rachwonyo kaachiel kod Ndhiwa. Who hold positions mag youth parliament kae? Power to Youth program kopogore gi youth parliament structure mare e karachwonyo. Tony en secretary, then an coordinator. Kendo gini kanodonjo to wasekawe okang' mamalo mondo mi wabed jotich mare, mondo mi walande kuonde te kendo mi waket youth kanyachiel mar kelo kwe kendo ng'eyo gimonego bed ni gitimo kanyachiel mar chopo lek marwa ka jo-youths ma karachwonyo kendo ma jo-Ndhiwa. Koro wan wawuok karachwonyo, jowa ma Ndhiwa nong'e ni wabiro to nikech COVID protocol, omiyo ne wabiro kaka jo karachwonyo mondo mi gimwatimo to giwinjowa kanyachiel wan kodgi. Erokamano. Koro inyalo nyisowa Tony ni youth parliament ang'o gine mutimo e iye kae? Youth parliament nitiere gi focus mare kata the scope of youth parliament. Wa focus majorly on advocacy and lobbying. Nikech ing'eyo chien kacha cha yudhe manitiyogo ka ji dhi ng'anyo, ka ji dhi bakidi, to ng'eny gi neno ka nitiere yudhe ma waselus. Koro nowaparo ni mondo mi wabed mos wang'i kaka wanyalo advocate on issues ma affect wa through lobbying. Koro gima watimo maduong', it is not service delivery, but an advocacy and lobbying program. To sana sana kaka the mother donor mar program ni kata the implementer marwa matiyo kode en AMREF. AMREF okete mondo mi wayud yo mwanyalo lobby go to advocate on two thematic areas. Ma en sexual reproductive health within the youth network or within the youth population, to kod gimiluongo ni gender based violence. And in relation to that, gimomiyo koro no wachak wadonje mondo mi wa team lobbying ahinya gi advocacy is issues related to mental health. Ma waneno yo madhano derego kata joma tindo derego sani no idho malo. Koro anyalo wacho ni weche adek gi gin emwamiyo gi thuolo maduong' e program mar Power to Youth. But a youth parliament we discuss different sectoral areas, obed issues of health, issues of agriculture, education, roads, and other development programs matimore. One more act kaka watchdog, but through lobbying with the relevant organs of the day. Yeah. Okay, Tony, awinjo kanyo kiwuoyo ni youths are mentally affected molo jok mamoko. Tony, pani ang'o miyo gini timore kind jogo marowere kopogore kod jogo madongo? Ing'eni rowere ni okang' madiere. Kuma ka gidhiri joma tindo tikone gi joma tindo ginya wuoyo godo. Ka dhi joma dongo tikone dhi tugi jorowere weteni. Koro miyo youths osekoso ng'eyo. Gin gi rieko but gisekoso ng'eyo gima ginyalo timo kata riwruok motegno mondo mi gichop okang' ma duto gidwaro. Youths osetigo kaka Tony owacho, kendo gin monegi kaka joma nigi teko manyalo bedo ndara mondo mi obakite kata yanjo telo mondo kel gigi. To gikone gine ma gilal. Omiyo gimotimo mar bede kanyachiel mar wuoyo gi jotelo, kendo lobbying and advocacy, lobbying and sero. Mondo mi waser jogo kwa bedo mos, mondo wang'e gima wakia, mondo wang'e kata kwaseng'eyo kok wakago step achielo mar kelo gigi kanyachiel. Koro e gini ineno ka youth sechegi ka wariwore kanyachiel to wabedo kaka jogo manyalo timo gimoro e gimoro achiel e koma achiel, kaito weche wadhi makare. Erokamano.
Tony, wayudo ni inyisowa kata ni youth gin jogo ma itiyo godo mang'eny gi josiasa ndalo mag siasa kama ni mar gine miyudo gi gine ma gibere bakite gine ma gine energetic. Ipana ang'o miyo ma timore every now and then to seche mang'eny wado ka gospel ni bedo preached gande pile yudo ka it was preached in last election kendo sani bene gospel ma bedo preached tiyudo ni samo bedo preached ni kiwuok kata idhi yudo kokuto ni youth moro go wadgi kidi. Ipana ang'o miyo gini dhi mbele? Okay, ma timore nikech achiel kuom pathways kata outcomes mar youth parliament ma wang'iyo ahinya en ni nyaka wa expand kata waket space mar civic engagement, puonjruok kata tiego joma tindo e weche mag telo, weche gi kaka ginyalo engage obed malach. Jowa mang'eny itiyo go because of lack of information. Wakoso ng'eyo mar kako onego bed ni wan bende wa participate election kata during electioneering period. Koro koso ng'eyo ni emomiyo joma tindo mang'eny okia kamonego donje, samonego donje gi gimonego tim. Emomiyo wawuoyo mang'eny ni nyaka wan wawegi wakuong wabedi ma wawuo kaka joko thoth, the bigger population, and wan marginalized. Koro wapuonjore kaka joma tindo ni achiel ang'o momiyo wan owe watenge, to ang'o momiyo wan itiyo kodwa, to ka wariwore diang' watim ang'o, nikech siasa en namba emidware, to joma dhi go koko gin joma tindo, joma bakidi gin joma tindo. To ka wayudo ng'ama tindo wadwa mabe nyalo keto wa kanyakla, wanyalo wacho wachwa kata wawach wachne mondo mi koro dhi o represent wa kata wuo on our behalf. Koro gima wasebedo kwa wa miss ahinya kata ma wakoso en bedo kod lony e siasa kata e telo. Tony, chien kata iwacho ni most of the time upuonjo jogo marowere mondo gidonje agriculture ma gidonje pur. Inyalo nyisowa ni sama gidonje pur nitiere gik moko momiyo gi mondo gichak pur ama nitiere ready market ma gitere produce gi moikone gi kamoro? Aparo ni anyalo duoka mapiyo nikech achiel e youth parliament en a consortium, en riwruok mag grube matindo ma itayo gi joma tindo e kor gwenge. Nitiere joma ber e weche mag pur, joma ber e weche mag puonj, joma ber e weche mag environment, pidho yien. Koro wariwore masani nitiere gimiluongo ni the Homa Bay CSOs network. Kar CSOs network in the civil society organizations network, wantiere gi kaka Daka, wantiere gi Kefri, wantiere gi the Springs of Hope, wantiere gi the Mango Tree, gin organizations mathoth. Erokamano Tony, ang' maduog dhi mbele gi kanyo. Janeno mar Lolo TV aneno ka sama wang'wa kendo mane mabiro kelo e giko mar telo mokwongo mar chero mar twak rowere. Kik idhi mabor, kete mane Lolo TV. Aro kikendo janeno mar Lolo TV e chenro mar twak rowere tielo mar ariyo ka bende aparo ni ng'ano ma samoro ne onge but TV mare ni wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Owili Jacob kaachiel kod Tony Obala ka bende thuon wach ma kawuono ne giwuoye en youth and politics ka bende ginyiso wa puonj makare kalore kod youth parliament kuonde go magiaye. Tony, mana kwa dhi mbele adwani mondo itieknwa kacha bende mana kwa donjo ir Tony e okang' machielo. Erokamano, penjo maber mar market chiro ma joma tindo nyalo use gik moko. Anyalo wacho ni nikech waseneno ka nitiere gap monego bed ni wa address, omiyo yudhe obiro kanyakla ma giloso gimiluongo ni a consortium gi dho ngere. En riwruok moro manyalo ting'o
group cha gima group cha timo, group ni nyalo manyo ne chiro. To ka group ni ok nyal, to wanyalo tiyo gi group moro maduong' kata organization moro maduong' mondo mi okony uplift grube matindo gi. So ei grube mana mention chien kacha wantiere gi jolony mopogore opogore. Nitiere joma kata sani ei karachuonyo gidwaro kaka yudhe gi nyalo biro kanyakla mondo mi opur to wa supply World Food Program korka bel, oganda to gi ng'ur kod alang'o. To magi te en ni chiro nitie, to ja youth pok okawo thuolo mondo timang'o olose puodho mondo mi wayud kaka wanyalo tero gige chiro. Koro riwruok ni ok en mana mar manyo thuolo mar miyo joma tindo duol, but economically be o empower joma tindo. Erokamano Tony. Jacob mana kwa biro iri, inyalo nyisowa ni kind puonj ma bende umiyo jo youth ama puonj makare ma umiyo kachiel kod gigo musetemo timonegi, bende uneno ka ngimagi lokore koso lokruok onge kit ngimagi? Erokamano Pauline, ang'era ga gi nying mar Owili Jasiasa. Okay, Owili Jasiasa. Koro Jacob no samo nyalo bago ji, but ang'eni jowinjo moro ng'eyo. Puonj mwasetimo osekelo pogruok maduong' kabisa. Adieri makar kende en ni seche gi nyaka nochak program ni youth oseng'eyo ni kare giae koko magigoe ndara, gigoe social media mondo wabed kanyakla mondo watim gige yo makare. Adieri makar kende ni seche gi nitie youth mamoko ma seche gi koro pidho gwen. Jowa moko pidho gwen makata sani youth marwa moro ma West Karachuonyo nigi gwen mang'eny monya supply in entire Homa Bay County. Kendo en gi tong' monya supply utende tema Homa Bay County. Wan gi jowa moko ma seche gi pidho agriculture ma alot gi kende ma gin godo nyalo pidho jo Homa Bay County te magi wan godo. Ochope talent wan gi waseriwore nyaka gi jowa moko ma youths moko ma talent ni makoro gichiemo godo. Achiel kuom gi yawo yugi simone sasa. Nyithindo gi osemiyowa kendo gik ma gitimo godo yor tugo margi no be gi show talent margi. Seche ma gitang'onwa talent margi be talent no ketwa e puonj. Nyiso ni seche ma nyiri gi jowuoyi odhi oriwore to wang'eyo ni mae yo mwanyalo wuo. Koro adieri makar kende gi penjo ni gini osemiyowa wanyono okang' mamalo. Pauline. Okay. Bende inyalo nyisowa ni kinde gigo mutimo samudok chien ung'iyo ka bende buyudo ka ntiere progress moro ama ntiere group moro mag rowere makata uland ne gi injili to bang'e kudok tudo mana ka gina kama ne gintieno? Pauline, ing'e ni pinywa ka ntiere fuo kod mbanya. Adieri makar kende kata mchele ke nyiewo nyaka yuda tama e iye. Koro nitie youths moko ma gin ging'eyo ni kaka koro an gi wuod kanyaluo Tony Obala be mosetimo ne youths kabisa. Samoro idhi kono gito gima ging'iyo ni ang'o midhi miyowa. Gionge time ma ginyalo volunteer kata ma ginyalo chiwore ni koro ma wadhi watim to ohala biro mbele. Gin gidwaro ni kiluongo kata bura moro to gidwaro ni wadhi ya kod ang'owa. Koyudo ka moko osedok chien ma samoro kidhi tiyudo ka certificate mag register go group yueya gima ginya timo go onge. Iwanyalo wuotho kaka last time wawuotho kata gitoni kwa lando go nitie loans mikawo. Gibiro penji to certificate gino to gibiro penji ni to transport material kanyo be nitiere. Koro nyiso ni gi register mana for formalities to gima ginya timo go onge. Nyiso ni youths osehero hand to mouth. Ogi ero gik machiek modeko. Giero gik machiek seche gi to gitieko seche to wacho rumo. Koro mane gima watemo kono gi mondo mi walok that habit. Nikech adieri makar kende Pauline, youths ka nyalo bedo kaka waseriwore ne wariwore kanyachiel kaka Karachuonyo kata Homa Bay County. Tabiro koni ni onge youth kata chiel mabiro shed blood kata mabiro yanyo jasiasa kata ma jasiasa biro luongo rally in working hours mabiro dhi rally mare. Nyiso ni wabiro bedo modich ma ng'ato ni watermelon mare, ng'ato ni gwen mare, ng'ato ni kanye, ng'ato ni talents ma jasiasa manyalo luonge samo tiyo oko be yudo thuolo no endo. Erokamano Jacob. Tony mana ka duogo iri wayudo ni sani telo marach ng'eny sana e kind jogo marowere ama pinywa mangima. Inyalo nyisowa ni kaka telo marach ng'eny. Inyalo nyisowa ni ere kaka bunge konyo rawera seche machalo kamaegi? Okay, telo marach bedo nikech en a generational gap moro mosebedo go. Nitiere youth moro kae ma awachni kanye kamuting'o wani ng'among'iyo gi wach mar handout. To handout ni en okele gi jatelo marach mane okotiyo
to duogo mondo mi ochako confuse ng'ama tin kik fwenye ni ok otiyo by addressing issues mag token or tokenism. Koro gima watimo sani e Youth Parliament en sana weche mag miyo ng'ama tin teko, define teko ne, define role ne e weche mag leadership and governance. To wa model gi in a way makata kodhi penjo gimoro to kodhi kaka ng'ama jadhao, to dhi kaka ng'ama jalomba madwa konyo telo mantiere no tiyo maber ne jopiny. Koro iyudo ka kama wadwa kawe youth modwa kete niya wadwa ba kidi to wakone na pana kuonge manyi information ibedgo mibed gi lony e gima wadwa dhi penjo ni ing'e adieri mare. Koro mano miyo wabedo gi teko nikech ei karachuonyo mangima wantiere ji 42 to sama ji 42 wacho achiel moa e bunge mar joma tindo en gi teko. Erokamano. Inyalo nyisa ni kopogore kod puonj kaachiel kod seche moko wuoyo gi jogo marawere, bende nitiere sir moro amora momiyogi? Sir wamiyogi kowuok ofis nikech ing'eni program ni obedo implemented gi CBO moro be maber mar youth ng'one wawa. Ikidhie kanyo tibro yudo ka the wawa office osetimo tich matek kabisa koluwore kuom director maro be mane youth. Adier makar kende ni director ni noneno lit kabisa kono kaka youth timore. Omiyo kata kidhi kanyo tibro yudo ka nitie jowa moko ma imiyo support maloso kombe. Giloso kombe gi these natural things kaka mag water hyacinth. Ibe togo. Ibro yudo kata ka gikuoyo odheru. Ibro yudo ka gichweyo giloso chupni maradadi. Ibro yudo ka gichweyo carpets. Magi kelo nigi yuto kendo yudo kelo nigi pesa magi nyakonyoro e utegi. Kendo ibro yudo ka jogo mok nyal gimiyo support gimoro matin manyalo dhi chako godo ohala moro matin. Koro adier makar kende ni through our director Kevin osetemo matek omiyo youth koro chopo okang' moro magi nyalo keto chiemo e mesa nikech this youth program. Tony, daher mar ni mondo isire wach ma bende Sami owacho. Yes, kaka wasiro jogi. Ing'eyo ng'ato ka ng'ato nitiere gi talent mopogore. Wasiro grube kata CBOs, wasiro youth groups. Nikech structure ma wantiere go en ni ok wa operate in arm of us, to wa operate e grube. Joma nie grube gi te kanye mateko bede. Nitiere mine mana kaka Jacob kata Willie osewacho ni ng'ato nyalo bedo notweng'o chiro mokwongo en wan kaka joma nie network ni. Nitiere joma pidho yiende, chiro mokwongo en wan. Nikech kadwa wacho through wawa ma coordinator mare en Kevin Adera miwinjo o mention ni en a youth Owuod Karachuonyo. Program mora mwatimo en ni yien nyaka bed number 1 e activity mora in our calendar period. To yiende gi wang'iewo gi from locally organized tree nurseries mag youth mantiere within our circle. Koro wa empower joge wa to mana jomo volunteer. And through the networks nitiere kata nyithindo madhi school kaka Mango Tree en ni kawabiro kanyakla to opportunity mora ma ng'ato dibedgo we always share. Koro yudo ka wasire kendo en gi teko. Adar mani monde inyise jowinjo mag Lolwe TV kata jowinjo mag Twak Rowere ni kopogore kod Amref mana winjo ku mention malo kucho. Unyalo nyisowa ni kony mar wuok kuonde machalo nade? Kony mar wuok e fuko samoro. Nikech adier makar kende samoro be okdwa manya konyo oko to ambe wantiere monyalo konyo. En samoro wawuok kendo wachiwore kaka youth e kanyo mondo mi watim gigo mondo chop okang' ma wadware. Koro samoro bende kaka wanga samoro gi program kaka youth groups mopogore samoro ntiere ma wakonyo nyithindo gi gigo mageng'o ne ria miluongo ni sanitary pads. Gigi samoro wawuotha to wakwayo joma nyalo konyowa
to konyowa mondo mi wakonygo mondo wakelgo challenge mantiere e gweng'. Adieri Pauline king'iyo kata statistics ma last time ibiro yudo ni nyithindo 7,500 nomako ich e Homa Bay. Adieri ma ka kende ni nyathi nyuolo nyathi. Gigi samoro jotelo ma wayiero ok nyal chopo mondo mi okony gigi. Adieri ma kar kende ni nitie samoro pesa ma wuok mondo okonygi. Samoro en litwa ma kar kende kwa ng'iyo kuma ae. Kich adieri king'iyo kata wuoyi ma pod tin no bala. King'iyo tich ma samoro watimo jomoko paro ni watime mar ohala. But samoro watime kwa neno lite dhod chunywa kineno ka nyathi nyuolo nyathi. Samoro ibro yudo ka wakaw donations mekwa kaka blankets kwa tero osiptende. Ok ni wan godo to nikech wakwayo osiepewa moko nikech kidhi osiptal tiyudo kata ka jatuo umore to kata blanket. Wachiwore kata kwa wuoth wacho ni kela bicha mede bichwa kwa blankets ariyo watero. Mano nyiso ni wan gi chuny mar lit gi kuma noae. King'iyo background kuma noae samoro nyalo ketwa manyiso wan mondo watim machal kamano. Koro in short en samoro wa volunteer wachiwore mondo mi wakony gik machal kamano. Tony nyalo nyisowa ni neno ka lek mar bunge chalo nade higni mabiro mbele kae? An antiere gi mor maduong' nikech percentage mag youth ma participate politics and mostly I will say the leadership positions ma are elective in nature number oidho to kendo lek marwa en ni in the next general election at least ka okonyal yudo slots ariyo to ayudo achiel who will understand the space of the youth sana mabro represent the youth parliament in both assembly and national assembly. Adwa wacho ni lek waber nikech ka karachuonyo anyalo wacho ni achiel kuomwa mabe en a beneficiary of the youth parliament kijana miluongo ni Sam Ogutu. Sam Ogutu is running for member of parliament position Karachuonyo, and I'm very sure, very certain enough, he is going to score a margin ma will nyiso ni nitiere kama yudhe osegike. To kocha kwa dok kenda achiel kuomwa ma en agenda mabe onego benwa biro kodo kwa biro iluongo ni Lydia Hongo. Lydia Hongo, we are positioning ourselves for Kendu Bay Town Ward. Mamano wadhi yudo ka representation mar youth parliament nitie. In a case ma oko win, but we can be on the negotiation table with the government. Mondo me wayude youth ma understand the plights of the youth. Mondo represent our assembly. So our Chania projection in 10 years, we will get a good number. Ero kamano. Aneno ka sama wangwa kendo wadwa ni mondo wabie giko mar chendo mar odiochieng' ma kawuono. Sami mana king'iyo kamera kacha, adwa ni mondo wach ni mogi kalore kod chendo ma kawuono gigo mo wacho ka achiel kod sera go ne jogo ma rowere maneni odiochieng' ma kawuono. Akono rowere ni nothing for us without us. Onge giminyalo tim mopogore kodwa. Youths wuguru oko mondo mi wawuo kanyakla. Dhok mwawacho kanyakla e dhok mabiro tiyo. Yeuru ni kik ti kodwa. Jasiasa mora mora matiyo kodwa wapenje penjo achiel. Okel nyathine kata watne mondo bede front mar bayo kidi. Koka wan watmangowa walo. To kwariwore to wadhi chopo lek marwa kaka jomatindo. Jo Homa Bay duto te youths wabedo kanyakla mondo mi wayiru jotelo makare, jotelo mar adieri ka wambe wane iye kendo wachiemo kodgi ogik sama koro wabiro kiro kamano Pauline. Tony wach ni mogik mana king'iyo kamera kacha. Wach na mogik kada wacho ni achiel weche mag siasa kata telo. Adwa wacho ni mae sama ber ma wan kako oganda Luo gi awach ni Raila Amolo Odinga bedo the 5th president. Onego beni wayudo yudhe ma are vibrant, yudhe ma are focused, manyalo konyo implement the manifesto mar ODM into a policy manyalo konyo youths in the entire Kenya. Mogik, anyalo wacho ni an kaka jago ombulu mang'ama tin, teko ni elweta, wawuoguru oko, wariwre nikech wapogore ni gik matindo tindo, to teko wa ni e riwruokwa kaka jomatindo.
Erokamano Sami kaachiel kod Tony kuom biro TV marwa mar Lolwe twak kod jogo marowere kaluwore kod wechego mag siasa. Agonu erokamano maduong'. Erokamano Pauline. Joneno mag Lolwe TV mane makela giko mar chenro mar twak rowere odiochieng' ma kawuono ka bende thuon wach ma kawuono nwawuoye en rowere kod siasa kata youths and politics. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo. Orituru masani, Nyasaye oritu kanda mborita.